Wawere kod mago wadonje e ng'e gwengewa. Chenro mar ng'e gwengewa kawuono ni Nyakwar Ramogi limo gweng' ma iluongo ni Wath Ong'er. Wath Ong'er en gweng' ma yudore e kaunti ma Migori kendo nyinge ni kod tiende mana kaka jodak ma kono ne opimo, opimo ne jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Wawinjane nying mar Wath Ong'er ni nochakore kanye e ng'e gwengewa ma kawuono. Nyakwar Ramogi machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Migori. Ofuyo ka owuok got Kachola. Obiro opiyo e chiro kata senta kata gweng' ma ong'ere ni Wath Ong'er machiegni. Mana kaka pile Nyakwar Ramogi mokwongo wawinje pach jogweng' e wi gino ma giparo mane nyalo miyo chak gweng'ni ni Wath Ong'er. Kanokawa ka higa mar 85 to kanabiro ka to ayudo ni wan Wath Ong'er. To apenjo gimomiyo niluongo ka ni Wath Ong'er. Kapenjo kwarwa to kona ni gimomiyo niluongo ka ni Wath Ong'er, ong'eche ne ng'eny e bunge, bunge ne ng'eny ka. Ne nitie ong'eche moko mane ng'eny ka kabisa. Koro ong'echegi ne gilawo ji, gimako nyaka gwen. Koro mae emomiyo nochake ni Wath Ong'er. Ne nitiere ong'eche moko e dho aora ka bungu monitie manoyugno kabisa. Koro ong'eche ne ni kanyo to kwach bende ne kanyo nikech ong'er en chiemb kwach. Mano ne timore in 1936 ka kane pod onge daraja nitie ng'at miluongo ne Ong'ila wuon Awuor ma nyakwar Nyang'or Nyojina. En ema ne en gi yie mane kwango ka ka ji a Ndiwa, ji a Ramba kadhi Tanganyika kabiro Kademwa ka to yie ne mane kwango. Kasto Wath Ong'er ka noket senta nitie joma ne nudo nyuka. Nyakwar Ramogi, bang' winjo kaka jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar Wath Ong'er, we koro wawinj anena kuma adieri kod kuku mar wach nitiere kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni kata chironi kata sentani ni Wath Ong'er. 1996 gi 36. Kuja ni ne onge gi daraja. Kuom mano nomiyo jok mane ne nitie ndalono jodongo kaka jaduong' manowachnwa nyinge niluongo ni Marcelo Okeng' Awuor manoyudo kodak machiegni ka nochako gero ot moro mar lum mane ginyalo loso e chai kod jaode. Odno nogere ong'er maloka ka wan kama wantie kani ong'er en diriyo. En en Wath Ong'er to centers gi gin ariyo. Nitiere maduong' ma kama wabede ni to nitie machielo man loka mar aora mar daraja. Koro kone mane ogere odno matin mar lum. Kaka ne saa dhi, ne nitiere dayo moro bende ochako gero niluongo ni Obuya. Dayo miluongo ni Obuya ni nogero kendo ot moro gi loka koni. Koro ka ji manosekwang' oidho loka koni be nyalo yudo nyuka kata chai madho, kata joma ne wuok kadhi loka cha bende nyalo yudo gima madho. Ong'eche ne nitie mang'eny to nikech koro nying mane pod luongego ne onge to ng'eche gi mane ji neno ka. To nikech en dho aora iluongo ni wath. Koro joma ne gik ka to nwang'o ka kaendi e kama kigik tigo break kapod irito mondo okwang'i ni in e dho wath mar pi. To ang'o ma demi koro ng'ere kama ji rome ni. Ong'eche mantie gi kae to jowacho ni kare maa en Wath Ong'er. Koro mae kaka nying mar senta ni nobet. We koro wawinj anena ni uma mar Wath Ong'er landore kod ang'owa. Ji ne nigi wuodhe mang'eny madhi aparo ni Tanzania omo gik machalo kaka gik michamo marieba gi gik mamoko. To gi loka koma wantie koni ne gik moko nitie mipuro machalo kaka alode. Ne ji ma loka cha dwaro mondo okaw. Umb Wath Ong'er landore kod minada mar dhok magolo ji Kendu, Kisumu, Oyugis, Suba kakelo ka. Wath Ong'er landore kod weche mag tuke mag mipira e opap mar Maiga. Pur ne gima gihero ahinya, gohand dhok. Dhok a nyaka Tanganyika, wan tong' ka gi jo Tanzania butwa ka. Koro jo Tanzania biro ka kelo dhok, ong'er wapuro kamoro ka ni siko, ipuro alot, ipuro afuoto, ipuro nyanya, biro ong'er ka to ji a e chirni mabocho bocho nyaka loka, nyaka Ugenya ka biro ka kawo gik ma ong'er ka. Nyaka rabuon wapuro ka. To gin dongruoge mage ma Wath Ong'er osenyuolo nyaka ne ochakre? Nitiere udi mabet improved mopogore gi ute mane ochakego mag ute lum. Ndalo machien manyicha okalo ne ji puro pamba kabisa to kae mane ikele pamba joma ne nyalo dwaro ni mondo oter pamba gi mondo oter ne serikal mang'iewo. ne en ka. Sani wanyalo golo pesa kiwango ma midwaro e Wath Ong'er Center. Kaendi wan gi depot mar soda ma koro kaendi gwenge machiegni kode bedo supplied koa gi Wath Ong'er ka. Gik ma irundo kaka cereals be iyudo ka though nie to ok en depot, but jok ma time matindo tindo nitiere motegno ma kwan ma ng'ato nyalo dwaro mang'eny yudo. Kata wa joma loko otende, ji a oko nindo ka, kelonwa maendeleo moa oko. Ne wan gi chiro ma chira chira ma nyachon ni. Koro sani waneno kigeronwa chiro, chak gernwa chiro ka manyasani mondo chiro odhi mbele, mondo chiro obed kaka ma Kisumo, wabed kaka chirni manyocha waneno Homa Bay kigero. Stima nitie, nosebiro, sikunde oseluore Kimai kamano nyaka Wath Ong'er. Pi wan go ka manokalo kama iluongo ni Kuja mane kwang'e gi yieno. Kaso sani wan gi pi manochako okel ka mane Mheshimiwa Tom Odege okunyo CDF bende bathe ka. Osenyuolo osiptal, osenyuolo chiro maduong' ma iloke dhok, to gi paw mipira be en go ma ji tuge ka sa ogik sa nyuol Desemba to ji goye mipira ma festival moriwo Nyatike mangima. To kata obedo ni jodak kata jo ohala ma Wath Ong'er kwano dongruok achiel ariyo adek, rem mage ma pod gin go ma gigombo ni otim e alworani mondo Wath Ong'er omed ting'ore malo, okel lokruok e ngima jodak kod jo ohala ma alworani? Ndara otamowa, koro wadwaro ni mondo okelnwa ndara, mondo ndara oa Migori ochwenwa miuru, okalnwa dier Ong'er ka, mondo okelnwa godo gik moko, wakaw go gik moko to watero, wan be waloke kaka mon ma oko timore nade, loko tero gik moko, nikech gigo wagi ok nyal dhi ka wan mana e iye ka. Koro jok mabiro kawo to kepo gi bei matin, nikech koro onge kaka watimre nade, kaka wang'e mondo wan be wadhi godo mbele. Wagombo ni mondo koro Wath Ong'er area mondo koro okelnwa gima iluongo ni irrigation project mondo bi mondo watigo gi pi mar Kuja makalo kama dhi nam. Paw mipira ochiel maber mondo ong'er omedre, to gi chichwa no osechak gere to pok ogere morumo. Odwaro ni mondo oger chiro no mondo obed chiro malong'o gi chich dhok. Lowo mane nitie nyaka sani tin, ji oseingo, population ma koro nitiere oseingo. Wuon di neno ka giriedo e bath ndara ma samoro nyalo bedo hatari ne ngima jogo nikech kanyo geche be ringe. Koro de wakwayo ni serikal kane nyalore to de ginyalo source yo lowo moro kendo. Mana kamano, nyakwara Ramogi, gi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenroni mar Ng'e Gwengewa. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma biro duogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.